erokamano kuom medo kete e Ramogi TV kapok wachako twak marwa otieno ma kawuono kata odhiambo ma kawuono. Lipot mokelo ni kanyo ne en mar jatend piny Kenya William Ruto ka entiere e piny mar Ethiopia no dhie chenro mopogore kama ne gi Twak weche mag loso chiro mar ngano mawuok e piny Ethiopia kawacho ni piny Kenya biro tiyo kod port ma Lamu e tego ohala kind Kenya kod Ethiopia. Motelo noromo gi jatend piny ma Ethiopia Abiy Ahmed kama ne gi Twak e ohala kind pinje ariyogo. Bende ojiwo achiel mar pinje mag Afrika kawacho ni mano biro jiwo kedo kod njore pinje mag Afrika. Mano en lipot ma ne wakelo ni kanyo kapok wadhi yweyo. Kotenore gi mano nyakwaro Mgajwang' odiochieng' ma kawuono kweth mar Kenya Kwanza ema ne opuodhi kaka kweth mathoth e od bura ka spika mar od bura Moses Wetangula olando yanga ni Kenya Kwanza ni kod jod bura mathoth makwan gi romo 179 Azimio la Umoja ni kod 157. Kotenore kod mano mantiere kod jakom mar ODM kendo jod bura mogwel e od bura malo John Mbadi mabino riwre kodwa gi esani e weche manyien mag oimorero kamano kuom riwre kodwa odhiambo ma kawuono. Mana kwa chako spika mar od bura Moses Wetangula ng'ado ni Kenya Kwanza e kweth mathoth e od bura. Ukawe namo mokungo wa kawe thuolo ni makende amos jo mawinjowa kendo joma nenowa wang' jowi kawuono no imora ahinya. Osekawo muda kapok abedo ka. To kadok e penjo aparo ni spika mar od bura kawuono nomiyore tich mok mare omiyore bende teko monge go. Ing'eyo ni jo Kenya kokadho kuom jo od bura maloso chike nokawo tich mar ng'eyo kaka duond od buche kata political parties kaka itayogi gi kako nigo gitim tijegi oketo e lwet office ma ok en bunge, oketo e lwet office mar registrar mar political parties. Koro gima naneno kotimore kawuono en spika marwa decide ni koro mondo kawo tekono mondo en ong'adi ni wabunge mage mane Kenya Kwanza to mage manie Azimio odhi ataro mar chik kendo en gima paro ni kata en wuon au ng'eyo ni gima otimo ne ok ber. Kendo king'iyo ruling mar spika ma otimo kawuono asebede od bura kuom ndalo mang'eny en achiel kuom ng'ado bura minyalo wacho ni achiel kuom marachie mogik ma ok aparo ni ogero weche mag demokrasia e Kenya. Chik wacho nang'o nikech wuok mag jod bura kaka mantiere Azimio mane wuok kendo koro gidhi giriwore kod Kenya Kwanza manini duond buche mago kaka MDG pa UDM kod Maendeleo chap. Chik wacho nang'o e weche mag riwruok gi kweth maramora. Ing'eyo king'eyo pend chik kata constitution marwa kare 22 article 92 wacho ni od bura bro kadho chike ma tayo kaka duond buche itayo. Koro mane momiyo od bura no kadho chik miluongo ni Political Parties Act mane wakadho 2011 mosebedo gi ka iltimo ne lokruok mopogore ma lokruok mogik mancho timne otimigani. Kendo nyalo paro ka ne okelo liet ahinya e od bura sama ne kadhogi ma dwe mar ariyo no bedo chik. King'iyo dwaro mar Political Parties Act wacho ni kaka duond buche nyalo riwore malos riwruok achiel miluongo ni coalition political parties kata coalition of parties ibitim koluwore gi winjruok ma gin giwegi ema gibetie. Manyiso ni gino owe thuolo kata owe demokrasia ne joma bedo kanyakla to loso riwruogno. Azimio la Umoja dwe mar adek igani ne bedo gi winjruok kuom duond buche 26 ma oketo lwetgi e ogrimiti. Ogrimiti no kawo moter ka register political parties kaka idwaro ni timoga. Ogrimiti no obedo gi okesuluno no obedo registered. Samo bedo registered nitie gimogrimiti no wacho. Gimogrimiti no wacho kuro bedo sheria nikech Political Parties Act oyange kaka sheria.
to ogirimiti wacho ni ji to nyalo were kech seche moko nyalo winjoru to kinyo chwanyoru, but mondo gik moko bede yo makare, dwaro ni werruok no bede bang' kutimo yiero to okaw ndalo 90 kore kunyalo weru, nikech ok dutima tima yiero ni to chwanyruok osebede. Koro tarik 9 dwe mar 8 higa ni watimo yiero, onge kaka inyalo wuok e ogirimiti manye timo nyaka gik tarik 9 dwe mar 11 mama no pok wachope. Koro inwang'o ni nitie duonde buche moko mano keto lwetgi machalo kaka UDM, machalo kaka MDG, machalo kaka miluongo ni PAA to kod machielo miluongo ni maendeleo chap. Gin kane watiko yiero moko be kapok nwatiyo kata yiero to sichako go ng'wech mineno ka jo UDM watimo yiero ni to kaduoko ilando to kiny already giseringo gidhi karen. Koro idugi penjori ndi to chwanyruok mane mobedo mana bang' lando yiero mar komar jatend piny owacho. Duond buche gi ne wacho ni nok ne omigi winjruok ni, kendo ne seche mane gidwaro mondo mi omigi to nok gibedo gi thuolo mar neno gi, kendo neno kanyo ka Junet Mohamed ne ochwalo kanyo bok moro ne Spika, ma Spika no dagi. En adieri nok omigi winjruok koso en wach ma edem kanye? Ing'eyo mokwongo weche ni kariyo. Achiel, Spika onge gi teko mar tamruok ogirimiti mar registrar of political parties ose kao kendo yiego kendo puodho ni oriwo chama kanyakla. Kendo adwa napani ne jowinjo kata joma neno Ramogi TV kawuono ni geni ogirimiti ni be momiyo nyora Raila Odinga ochung' kaka presidential candidate mar Azimio manyo bedo cleared gi IEBC. Nyoko nyal bedo cleared gi IEBC ka ogirimiti ni oken document ma nyalo bedo admissible. So ng'ama nyo penjo Spika be no make ruling e ogirimiti ni be onge. To ineno wach ma jowa moko koro wacho ni ne ok ging'eyo gima gikete kokgi. Ing'eyo ni ka nitiere ogirimiti mar jo Kenya Kwanza onge ng'ama noneno kata kikete kogno. Onyisa notere ka registrar. But kidwaro ogirimiti manogo e kogno ka jo Kenya te neno ogirimiti mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Minyalo paro ni ne wabedo KICC kapod warito jotendwa ka mondo bi. Masechego inyalo paro ni wach ne wuok ni Kalonzo Musyoka okawo time ahinya kapok oyie ni mondo ket lwete. Sechego eko joma chalo Mutwagi ni makore neno go kokogi ema ne ywak kaka wajo ang'o ma pod jogi deko wane. Giketho no wasato jirito wa jakaranda. Mabang'e kane gibiro jiteno bedo gi mor. Jowa gi no wuotho ka wuok ka dhi nyis keto lwetgi as a symbol to ne giseneno documents gi. Wach mare ni kia document gi ne ogineno. Ere kaka ng'ama ng'ongo ma jomoko kuom gi gin okil Kamaloka. Ng'ato kaka David Ochieng ma MP ma Ugenya en okil Kamaloka. Do ket lwete kata dogo sei nade. Do ket lwete ogirimiti nade ma ok osomo. Mano nyisang'o. Kendo in fact oningo giwe wachno nikech en gima wich kuot sana king'ama nyaka jopiny oyiero momiyo kura no dhi cholos chike e od bura ti wacho ni niketo lweti ogirimiti mano okino. Gima timore gi yawagi en ni ne gibiro Azimio gi yore mopogore. Nitie joma no biro Azimio nikech ne gineno Azimio dhi loso sirikal kaka jo UDM gini. Kanyo ginwong' Azimio kakoro Kenya Kwanza emoloso sirikal koro gigo ng'wech giringo. Ng'ato kaka David Ochieng ne dwaro kome ma Ugenya. Ne ong'eyo maber ni kokore ga Azimio to ok onyal yudo kome ma Ugenya. Kosetieko mano koro ogo ng'wech oringo. Sama Spika ne wacho kawuono ni jood bura 14 gi nigi ratichgi mar riwruok gi chama mora mora. To ratiro mar jok manogone gi kura to ket kanye. Ang'o momiyo dang' wakaw ratiro mar ji 14 emwaket malo ni gin ema gin gi ratiro to joma nogo nigi kura mano wuok e miechgi kago kura ne David Ochieng Ugenya kong'eyo ni David Ochieng en ja Azimio to koro sani David Ochieng ochopo Nairobi oa Azimio odhi e Kenya Kwanza gito ng'ama geng'o kata protect ratichgi jowa ma jo Ugenya ka kata mana
Mandera mnogo kura ka ung'eyo ni jo wabunge gitero e Azimio. Omiyo an ang'eyo gi experience masebedogo, Spika no timo ruling miluongo ni a political ruling. Kalure gi ng'eto ma Spika, chal ni koro kweth mar Azimio kodong' motegno ahinya e bunge ma pacho kaendi. Un gi chenro mare mar chopo kare gigo mane uchano dwa timo ne jopiny? Wawacho ni ginene ok ni ok otegno, kata dwa bed mana jo od bura 157 kata matin ne mano. Pod wabiro bedo motegno kendo wabiro kelo chwalo weche motegno ahinya e bunge kata chike motegno, kendo pod wabiro neno ni sirikal otiyo tich monego gitine jopiny. Wan kaka Azimio wayie mar kawo thuolo marwa e kwedo sirikal, to kwedo sirikal ok en pingo sirikal. Ka nitiere gik ma sirikal okelo mabecho manyalo konyo ngima jopiny, onge tiende pingo. To ka nitie gik ma gidwa kelo mabiro duoko wa chien kuma ne waseaye, to wan ready mar pingo. Kata wadong' mana wabunge 100, kata wadong' mana wabunge 50. Inyalo paro ni multiparty bunge mokwongo bang' multiparty mochakore 92 nyaka 97, joma nodong' e position ne ok ng'eny. In fact, joma notegni opposition ne ok okadho kata ji 40, ne gin ji 30 gi wiye, to ne giketo sirikal e koke. Omiyo wabiro keto sirikal koke, kendo tinde gima otimore maber ni budget tinde okele e od bura. Tinde budget ok en aina ni jo executive kende mang'ade. So e od bura kokele, pod wan gi thuolo mar keto sirikal ka mondo wane ni sirikal otimo gima jopiny dwaro, kendo okelo paro maber manyalo keto ngima jopiny bedo maber. Nitie pok ma idhi time kamati mopogore opogore mag od bura, to motelo kanyo no ywaruok manosiako bede jomoko dwani mondo mi otergi e kamiti mopogore opogore. Useketo chenro machal nadi mondo mi jok ma bende nigi ng'ur to kod jomoko ma bende nigi geno mondo mi bedonje kamati go oyudo lemo magimako? Ing'eni ywaruok mag kamati gi ok en gima wendo, en gima pile pile e bunge ka bunge wakadhe. Koro gima pogore en mana kaka utiyo kod kaka umanage. Ji nyaka dwar, ing'eni gombo nitie, then ji bende donjo e bunge, nyanya joma donjo mawelo, donjo gi paro moko ni nitie komiti moko ma kamoro beyo molo mamoko. Bang'e ka gisedonjo be ginongo ni komiti gi chalra. Ok ang'eyo ni ber ni to ging'iye yo mane. Koro ji nyaka bed gi ywaruok kage kacha. To gima ng'eyo ni wago mbaka kata mana sani, kata mana weche manyo kamoro wuok e ODM ka Azimio, mabe wacho ni ok wendo, kech king'eyo kana mana bunge manyo waaecha, jo Jubilee nene gi ywaruok zaidi. Wan korwa koni ne watemo manage ywaruok ma weche ne ok ng'eny ahinya. Kuro sani en tij jomanyo omi bandera kata omi tich kata pok mar telo ne kweth marwa e od bura. Joma ne oyudo thuolo kaka Opiyo Wandayi ka leader of majority korwa koni, Spika no lande ni koro minority, gi Junet kaka whip, to gi Robert Mbui majalup Opiyo Wandayi gi Sabina Chege. Kuro en tijgi mondo gibed fair, tim gini e yo ma uyanga, kaeto nyaka giler ne wabunge ni ji te ok nyal bede committees magedwaro. Kech ibiro nwang'o ni samoro committee kaka budget, ma nasebede nyaka na los budget committee, paro ni wang'ni kaluwore kaka naneno ka gombo nitie, na decide ni mondo koro wang'ni kika adwar bede budget mondo jomoko bende bedie. But budget ibiro nwang'o ni wan gi thuolo gi kaka ng'eto mar Spika, koro wabiro madhi bedo gi thuolo 13 mano mar Azimio, kech en gi membership mar ji 27. Ji 13 gi to dinwang'o ni ji 70 ochiwo kwayo ne gidwa bede e committee. So ok gite, ok ng'ata madwaro bede budget committee biro bedo, gima gibiro ng'iyo en ni to be in gi expertise, lony maber area mag budget go, kaluwore gi maybe sombi kata kun misetiye, ma inyalo kelo go medruok kidonje budget committee.
to gi regional balance nyaka ging'eni ka gikawo ng'ato koni gikawo ng'ato kocha mondo kik jomoko ne nigi to genoko gik machalo kamago. Jomoko bende ng'eni to isebudhe bede bunge be marom nade nikech samoro jok mawelo ahinya mondo mi gilan kaka budget opere pro kawo thuolo. Koro mago gik ma wabunge magwa nyaka bed ready ni biro timore. Ji te ok debede committees magedwaro. Kamano ka watieko Azimio koro ochomo kanye nikech Spika mar od bura oseyango ni koro gin kweth manok uchomo kanyo kang mane mobro kawo? Mano tend Azimio bro ng'ado bura barana paro ni kamoro wabro dhi e doho nikech ing'eni gik ma Spika wuoye kisungu nyaluongo ni very dangerous gik ma kaka no ng'ado bura kech unge chik momi Spika mondo ong'ad ni ng'ane oningo bede party ni. Ng'eni gima Spika wacho cha nyiso ni kata ane ma bedo nominated gi ODM kawuono anyalo ndika ni barua ni aneno ka ODM chanda koro an sane do chako tiyo gi Kenya Kwanza and nyiso no bro recognize barua no nikech mane gimo timo owacho ni no yudo barupe koa kuom to barupe ok nyal ketho ugrimiti mo to sign mo ter nyaka register manyocho tigo nyaka yiero mwakadha. And then at the same time bino nko wacho like Azimio okena coalition unge document malosa Azimio odagi ni mano ne kare. At the same time ochakuye ni nitiere leadership mar Azimio nito namba ema koro dok piny ji 157 en ng'eto moro ma bende kata mana ng'amo dhi school matin okocho ni akibede ng'ama be ong'eyo weche bunge ahinya inena ni ma to en ng'eto mong'ade kisiasa. Erokamano nyakwaro Mgajwang' mano kanyo ne en jakom mar ODM ma bende en jaod bura ma ogwel e od bura mamalo koyango na weche ma bende otenore kod ng'eto manogol kanyo kod Spika mar od bura moyango ni Kenya Kwanza ikweth mathoth od bura bende yango no kang magi nyalo biro kawo kotenore kod mano. Kik idhi mabor pod wantiere kod mathoth moiko ni Tokyo matin.